nikech nitiere kaka ne sirkande noendo ne nigi joma ne neno mbele mane proactive gi dho ngere. Gitimo gik moko, giloso chenro mag gik mabiro mbele. Achiel kuomgi en laptop noendo. To mibadhi mana kaka Morino Okalo osewacho cha, mibadhi bende hinyowa. Ng'ato neno ni yorni kokel ok onene ne ber mar oganda, to nene ni an wuon tadhi yude ang'o. Dine bed ni wachno odhi nyime. Sani lessons mane walan e ndalo corona dikoro wa progress maber ahinya. Nikech kanyo ne wachako embrace, ne wachako kwako, ne wachako rwako somo ma itimo oko mar class. To sirkal noneno ni mane e gima ne dhi timore mbele, nikech sikunde mag pinje mo osegerore, magi gik manitiere. So mbwa ma Kenya ka watemo kwanyo achiel kuom pinje mamoko mosegerore goeko. Achiel kuom gi gin digital learning noendo. To wan wawegi wan gi samuoyo mar keto pachwa, keto tekrewa e gigo mwatimo. Mosekel emwatimore nade, emwakonyo ng'ado. Wang'ad mondo ogera an awuon, ok oger oganda. Political goodwill bende osechocho somo masane. E yo mane, ng'ani kabiro to omanyo rapo gi jonyuol. Koni jonyuol uneno pek ni kik nyithindo gidhie sekondar, waket gi mane primary ka. To nikech jonyuol oseyieni ni waneno pek, ikawo nyithindi kete primary, mago awuoye junior secondary. Kasi ikawo gi keto gi e primary ka, ng'ama dhi puonjo gi ting'eni pod ikia. Gik ma gidhi somo godo bende ing'eni ok idwa nyiso ji ni gin ang'o. En mana ni idwa moro wang' jonyuol maparo ni samoro ka gidhi e skund sekondar gidhi bedo gi pek moloyo pek ma dine gibedo go ka gin gi nyithindgi butgi ka. Koro nyaka walok pachwa. Oganda duto nyaka lok paro, to ng'ama loko paro maduong' mogik en sirkal. Sirkal samo donje telo, kik odonji gi gik manyien te, okwongo interrogate ni